Kalo kwa mondo mi ochiw sir ne jogo modak gi ng'ol mar obwongo ahinya te weche mag thieth. Kwayo ma kama ogol e kinde nyasi mar dhialo odiochieng' ng'ol mar obwongo ma bende ong'ere kaka cerebral palsy mane e boma ma Nairobi odiochieng' manyoro. Kaka jafwambo marwa Anthony Achayo leronwa, jogo man kod ng'ol ma kama kachiel gi joritgi noyudo thuolo mar lero ne jopiny ewi ng'ol ma kama. Nawinje sigana ne. Nyasi mar odiochieng' ng'ol mar obwongo ma bende ong'ere kaka cerebral palsy pachoka nochakre chuny boma ma Nairobi odiochieng' manyoro kotelne gi apisas mag obila. En wuoth manipuonjogo jopiny ewi ng'ol mar obwongo. Bang' wuoth mar aborano, jopiny nochokre kar romo mag Green Park, kama achiel kuom jogo man gi ng'ol mar obwongo nonyise kit lony ma gin go. Bang' mano, ne giyudo thuolo mar lero moko kuom pek ma gikalie. I was born with a condition known as cerebral palsy, which I say this is not a disease, it's just a condition, and it does not define who I am. We have so many challenges in terms of accessibility, employment, health access, and also personal representation when it comes to policies. To doer jiwa ahinya jonyuol madigi nyithindo mong'ol mondo miyo gigol gi oko, mondo miyo kik gipandgi, na seche mipando nyathini no seche mabe paro medre kuomi, to kigole oko ma ji te onene, paro bedo mayot kendo bedo ni mayot kindi gi jirende mondo miyo ng'e kaka wakonyre. Kwayo maduong' nochwal ne sirikal mondo pare jogo man gi ng'ol ahinya to man gi ng'ol mar obwongo. The government needs to purposely reach out to some of these children who are locked up in homes and give education access to them. Ensure that even services are available. Some of these children, medication has to be bought for them. It's so expensive. Kenye ninaweza omba serikali ni kwa wale ni watoto wakubwa na waweza na kupata home therapy kwa sababu kuwabeba inakuanga shida. E kinde nyasino, Tendi County ma Nairobi noyango moko kuom okenge magisegoyo e neno ni jogo man gi ng'ol obedo gi ngima mayot e chuny bomano. Building kama hii iko accessible to persons with disabilities. Hilo ndilo lengo letu katika Nairobi City County. Tukiangalia maneno ya masoko, tunataka pia watu ambao ni walemavu waingie kwa masoko na pia wafanye biashara. Inclusiveness. That is what we mean when we talk about inclusiveness. Nyasi makama pod bro dhi nyime dwe ni mangima. Kigeno ni jopiny bro bedo gi ng'eyo matut ewi ng'ol mar obwongo ma bende ong'ere kaka cerebral palsy. Anthony Achayo, Ramogi TV.